Kocha mar Harambee Starlets Beldin Odemba oluongo jotugo auchiel kowuok e tim mar Rising Starlets, jotugo manyiri ma hikgi ni piny mar 20 motelo ne tuke mag manyo otiko tuke mag pinje Afrika. Odemba oluongo jotugo maromo 38 ma gibiro chako timo orako margi chieng' Jumapil kapok oduok kwan mar jotugo piny. Jagol mar Vihiga Queens Mercy Akoth ma bende ne ok oyudo thuolo mar tugo ne tim mar Rising Starlets e kindgi gi tim mar Ethiopia e manyo otiko tuke mag pinje mangima oyudo thuolo mar riwore gi Harambee Starlets. Jotugo mamoko ma oyudo luong margi mokwongo oting'o Lorina Ilavonga, Fasila Adhiambo, Elizabeth Muteshi, Shalin Opisa gi Charity Midewa. Timno obedo gi jobak manyien ang'wen. Okang' ma coaches neno ni kak, neno kaka dino fuok tok timno lo gonde, lo gonde e tuke e tukgi mokalo. Tim mar Harambee Starlets biro bago tugo ne Gambia tarik 24 dweni e boma ma Nairobi kapok ginuoyore gi Gambia ndalo ang'wen toke ka joloch e kindgi gi Gambia gi Kenya biro ng'ado otiko pinje Afrika. Nyakwara Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom bedo koda nyaka gi sani mwachopo e giko mar weche manyien mag ka gi kacha. Ibed kod odhiambo maber, oriti masani, nyinga Joyce Oduor.